gine nyanj Kenn Ondiek mane Raila kod ochamo. Akia nyanj Ken mane Raila Odinga ko. Gimoro mara ko wach nyao Ken Raila Odinga. Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga wuoche ne ok nyal rwako. Duongo yi. Onge ng'adwa rwako wuoche ne. Aneno ka kibiro no. Raila sympathetic. Warwako chama te. Ineno. Ingeni Ken leko. Ni Ken kawuono da nyisa niya. Ni Homa Bay. Kata Kisumu, Migori, Siaya, kata mana Kisika, Nyamira, ni koro UDA, ni koro ni uma moloyo ODM. Ni moloyo kata mana ODM. Ken weleko. Leko ber. To kiki lek moyingi ma kichiew tigori piny. Kichiew ileko tigori piny. Ken menano ni idwa chungi gine. Ken osiepna, odwa chungi UDA karachuodho. Alemone. To gima ng'eyo adieri makende biro kawo higni mang'eny kapok jowa owacho ni rangi ratong' ni to koro warwake. Podi siasa en gima idhigo mos. Nitiere ndalo rangi maratong' rwakono. Nitiere ndalo mane gik moko biro mos. Koro biuru mos. Namba 2, Raila Amolo Odinga osebede siasa higni mang'eny. Kata Ruto, president masani ni, be osebede siasa to ging'eyo. Kineno ka Ruto tero rangi ratong' Homa Bay, obiro mos kodikore. To Ken majatije to biro gagoko. Bi mos kata Ruto kodhi Homa Bay neno ko ore mos, wacho ni nyawang'aya, unafanya kazi mzuri, ng'ano opako jowa. Koro imbe kiki yan jowa. Jowa kiki yan. Wewe tieki, adi mithuolo mar miyo. Mano adier, ayan to poko chi. Mano adier. Mano aseso yan sande ka ayan to onge. Ken okose yanyo ng'ato, mano to aseyie. To we wacho weche machala yan. No, machala yan, Raila ting bade gi Ruto itere thiyo. Onge ng'ama ayan to poko chiu ka. Mai kaka gisiko ni aniko wacha adieri mwacho. Adieri makende to onge. Adieri makende onge. Sawa, Giwacho ka ni era yanya. We mondo tieki. So withdraw. No to gini rumba ka. To kinya wacho. Ina tangu maandamano studio ka bwana. Gire baduol bwana ugonge maandamano ka. Wase winjorene onge ng'ama oyanyo. Sawa. Kanyo wasetieko kanyo. Ken wasetieko kanyo ni onge ng'ama oyanyo. Maandamano Ken biro timo chieng' moseyombe UDA. Sani to wacha facts. Facts makenda gin niya. Ngima pod ni malo. To ka UDA sirikal magiwacho ni gin gidwa dhi timo ngima, gidwa dhi timo yiere gwengewa. Nyaka ginyis jo gwengewa magidhi luongo oko ni biuru mondo donji UDA. Ere kaka giduoko nengo ngima gi piny. Giwacho ni ne ji okay. Penje Okango ni odie kadhi mithuolo da katene. Adhi mithuolo. Gimo winjo dog nango nikeche sama utieko anche government to mogo ne beche tek kata sama timo yiero ne beche tek molo sana. Ing'eni duoko Ken ang'eyo kaka jo UDA deal kodwa. Ka gineno ka fax biro maliet to biro ne giketho bura. Biro luwe. Winjo dog kanye. Ombija an gima ni kelo maber ni weche yiero mag chama. Ere kaka weche yiero mag chama gi affect jowa. To ka gi affect jowa, ere kaka mondo otim yiero makende ma ji oyiego. Mano gima wadwa wacho ka. To gik maoko bago biro kelo, lakini gima timore sani Ombija, an okatamara ni kik UDA tim yiero mabe. Unyalo timo yiero mabe, udhi Oyugis, udhi gine Homa Bay town, uduog Kisumo, udhi Siaya, udhi Rarieda, kamora mora. To gima kende ma nyaka utim ne kitu wacho nune sirikal. Samo timo ma nyaku ng'e ni ji oyieng, nyaku mi ji chiemo, nyaku mi ji arita kwe, nyaku mi ji gimoro amora ma gidwaro. To kik utim gigi te ni un sirikal to ji oder. Namba 2, chama ka chama nigi chikgi mar yiero. Nitiere chama moko man gi chike ma inyalo tim yiero, inyalo gwel ji, inyalo ket ji tenge mopogore. Koro ok ang'e ni constitution gi wacho ang'o, to kaka neno tanyalo nyisi kendo asengo ka ibiro luongo ka. UDA biro timo grassroots election nyaka sub county kende. County level ok bi tim, national ok bi tim. Kipenja nang'o to duoki niya, nikech nitiere ywaruok e iye kacha
tok ne kari kanyo kende yuara kumtie party te koro party election oken gimra wani dhiedhia ga goko nyaki som mingini mood mar piny wachako jomwa kelogi ang'o ma gidwaro tang'o mwa miyogi mane gima nyaka ung'e to ka Ken giroko somo mano to dhi gore piny ni punglu Ken ang'o me ginu timo sani yiero mar party dwaro niya kalure gi katiba